President ok dwar okay mang'eny ahinya jopiny kata oganda nyikwa Ramogi Ajwang' nikech ne ok gigone jatend piny ombulu e kinde mokalo to osenyiso osiep mare ne oganda oseyawo dhot. Koro oganda winjo bed ni dware mang'eny mondo gik moko med dongo kata med donjo, koso oganda wacha ni wato koro nikech wane mwadwari sian wayie mondo wadhi. Erokamano Joji. Yes. Ng'eni an awuoyo kaka ng'ama osegone kura. Ineno jopiny mobet kagi, jogi mondikowa tich. Onge chieng' manyalo wacho kaka ng'ama ogone kura ni an ema dwaro jopinygi. Ni jopinygi ema dwara. Mano in the concept of democracy, mano gima onge. Jopinygi ema nigi teko ma decide. Gine gindikowa, gine boseswa. Ok anyal wacho ni jopiny ema dwara. Kendo winjo kama kelono. Jogi wan kaka jo ODM. Aparo ni wiji wil samoro Beatrice gi wigi wil kuma Kenya oae gi kama ne Kenya nitie in 2027 and 2024 kane Gen Z obiro. Ne en wach matek ahinya ma Kenya nochung'. Ma I'm sorry to say ni the party leader marwa ne Gen Z soluongo ni no betray gi pani nyalo paro makin dhie X kidhi kata simu to the party leader marwa Gen Z nooro pesa siling achiel mojam simbe ni mose nikech ne gifil no betray gi e koscha to nowacho ni Kenya duong' moingowa. Emiyo sani Beatrice nyalo koro yudo teko, nyalo wuoyo kowacho nang'o ni wane mwadwaro president. I'm sorry to say that. Kadi ng'e kuma nwae gi Kenya to dok iwacho kamano. Kenya nowuok mabor ma jatendwa nowacho ni Kenya duong' moingowa. Mwakawo jowa mwatere sirikal ma kwe nobete. Ma koro sani wanyalo bedo ni wabedo ka wago mbaka. E ndalono kata sechegi nok inyal kalo ka. Kata Beatrice kane wuok ka to kano oyuda to nyanyisa no nyang' ok ikowa nyaka kachok amanye kata mana gimoro. Nikech piny ne tie kata in kani biro ka nok inyal wuok ka. Omiyo kuma nwae no kik wiwa wilgo. Kuma wadwa dhiye kaka jo Kenya imonego wang'e. Tanahero President William Ruto. Samoro supporters ge gitang'e igi wang' ni ka jo ODM modonjo to koro gionge space. To space ok wadagi ni onge. Kenya en democratic country. Raila giri no fight ne demokrasia. Jaramogi no fight ne demokrasia. But a MOU nitie gino give and take. Kata in established democracies kaka America giri nitie the red zones with the blue zones. The Democrats nigi kuondegi, the Republicans nigi kuondegi. Whether you like it or not, kuonde ma wantiegi, the 4 counties mag Nyanza gin orange zone. Whether I don't like it or not, major parts of Rift Valley gin yellow zones. Mago zones magango, magi UDA. Makare di chung ng'ato belgot gi ODM ok yombi. Kata manaka wabiro wege wagi chung to gi biyombo ka en ang'o ka en ODM. Emomiyo wan wawacho nyathiwa Beatrice ni wadwaro ni Kenya odhi mbele. Ok wadwar ng'iyo ni Seth Ochieng Kanga kata Dwi Nyang kata Beatrice oyudo ang'o kata Olale oyudo ang'o. Walos lwasi maber mar Kenya ma ng'ato ka ng'ato nyalo bedo gi huru mar ang'o mar chung'. To gima wang'iyo kaka jo ODM nikech nyo wasebedo arrangement ni ma president nogo sirikal piny moyiero jogewa mokang'o ministers. Whether we like it or not, sani ka sirikand Ruto fail to ODM bibro kwan kaka joma ne ni ang'o ni iye. Nikech minister marwa keto experts mbadi ema timo budgeting.
Jikako paranya girie kanyo, jo niye kanyo, wandaye kanyo, bitis alcohol niye kanyo, attorney general wane kanyo. Masani ka serikal maruto kethore to ODM ikwano kaka iye kanyo. Emo miyo sani ok ni wan kanyo ni kuro, ni wan kanyo ni wagine, wan kanyo by right ni jo wanie iye kanyo, even though nokwago kura mano wang'eyo with baseline. But gigo mano timore momiyo nwadonje iye kanyo wang'eyo. Emo miyo sani wan kod DM wawacho niya ni kwa dhi 2027 to wane negotiation onge blackmail. Ok wawacho ni wadwa blackmail ng'ato, bende ok wawacho ni wadwaro kom ng'ato. Wan wadwa wacho ni wadwa winjore gi William Samuel Ruto gi UDA ni wawuo to wawinjre kaka dhano nyalo winjore gi wadgi ni election mwadhiye ni wasebede wadhi nang'o maonge blackmail kata chiel. En gima ji bede mesa to ji winjore. Mane gima Central Management Committee mar ODM nokalo ni wan wadwaro komni, wan wadwaro komni, wan wadwaro komni. Negi kalo ni wadwa ni wadhi wawinjre makuchopo 2027 to kwabuogre ni koro gini oyudo waka. Winjruok ni nyalo bet ni achiel kuomgi en keto ni alwora ma ODM nitire gi mbi owene ODM. Mago gigo makata jo UDA bro wachonwa ni wan ero dwa ni wawinjre to wan wanene kama. Gin be gibro wacho ni wawinjre to waneno gigo ma Beatrice wachogi. Koro nyisi nonego wawinjre chon. Nikech gin be gin gi luoro moko mamakogi. Mowinjo kaka wacho ni wadwa blackmail gi. Weche mag blackmail gi makoro wadwa ni wadhi gi e mesa. Mondo reny gi e mesa mondo ji ogo yango e mbaka. Mondo wayud kama wachope 2027. To koro wach mag blackmail go koro onge. Yudo kwa luoro ge momiyo nyiso ni nyaka ji wuo. Luoro ma gi luoro go mani wani blackmail bunitieni. Nyisi ni koro ji onego bedango ji bede mesa to ji wuoyo. An mane kaka nene kaka jaburo. Olale gimoro gidi kanyo. Erokamano Betty.